okonyal riembo kech one referee is expensive. Including Katanangamina and Arwakone, just this top only is just over 1,500. So resources in finances, Nyalumono referee, Nyalumono ngato dhimbele. Number two, it is the leadership. More so the leadership marwa in the FKF. Nyalo tamo ngato. How? Wasichopo, ne wasichope e piny moro, miyo doka ngato, okdwa miyo ngato the right mare. Johera mag adhula osebedo kod ng'ur ni jokudh firimbi kao asoya mondo ochiw duoko maber ne jogo mamiyogi omenda. Kata kamano Ondong wacho ni jokudh firimbi kalo e tembe mag mibadhi kokalo kuom jogo madwaro loch ne timbegi. I want to say that the referees okawga pesa ni mondo gidhi giketh match. And I've never seen that ni nyalo mi referee pesa to wuok odhi e pap to chiwa penalty from a fall which actually is outside, even, which is even very far. It cannot happen. Ngamotimo mane en janeko. Mane en jakom mar FKF Nick Mwendwa nowuoyo riwruok mar jokudh firimbi kendo duokogi e lwet FKF ma osebedo ka tayo kendo chulo jokudh firimbi. Ma en gino ma osekelo ywaruok e kind jokudh firimbi kod FKF. Kadwaro margi en ni mondo gibed e bwo riwruok margi mar Kefra. Any group of a people or a professional nyaka bedgi group gi or an entity where actually ginyalo tere ywakgi. And I want to say ni en gimarach ni as we speak referees body is not there. The referees are being managed by FKF, and the guys who manage the referees, they don't have knowledge in refereeing. And I want to say that is a weakness. But that body, noting of professionals or senior referees, mungeo how to deal with the referees. Nyidendi bende ok owe chien e weche mag kudho firimbi. Rutha oko mawuok sub-county ma Uriri lero ni hero mare mar adhula noywaye e weche mag kudho firimbi. Okay, nahero mpira sana. Koro gombo mara ne ni chieng' moro achiel agoye mpira kata ne jo Starlets. Koro kalure ni noka nyal yudo thuolo no. Koro nitie osiepna moro mane obiro ira onyisa ni wan gi training mar referees mobedo sponsored. Koro kinyalo biro nikech ihero mpira tibi. Mane gimomiyo nayudora e refereeing kae. Ponono ni dhao owuok e pump. Ere kaka wakeni ma jokudh firimbi yudo kony? Gima konyo waga mpira mwasegoyo ma dhao owuok to nitie. Ya nitiere mang'eny. Koro gima konyo waga en ni kawa wane pap wago firimbi to mix waga gi joma chuo. Koro kadha wuok to giringo gibiro gikonyi gichori chien matin then gidonjo in between mondo githeg dhao. Jokudh firimbi ndalo duto ji neno gi mana ka gin joma yowuoyi to sani aneno ka joma wakeni kata joma mine be osechako donjo wach mar kudho firimbi. Gin midhiero mage ma wakeni kale? Giluor gin giluoro moro ma onge kore kama dhiye. Giluor ere kaka dhi bedo kin joma yawuoyi. Ne giseng'ado ni magi gik joma yawuoyi. Two, iyudo ka nitie nyiri moko ama the ladies who are married. The husbands is a problem. Ng'ama dichuo neno ni ka chigo wuok odhi go firimbi to neno ni koro nyako cha ni kamarach. Ywaruok ma osebedo e tayo adhula pacho kae kuom higa achiel mokalo en gino ma osekelo midhiero bende ne jokudh firimbi. Moko kuomgi oseyudo thuolo mar tayo tuke mag Africa Cup of Nations ka gombo margi en dhi nyaka e tuke mag pinje mangima. Ma en gino ma ok bi nyalore nikech kum ma FIFA nochiwo ne Kenya bang' sirikal mamalo donjore kod weche mag adhula. To kama onge as a country, as a referees, one pin mogik and wahinyre for these years. And I'm not blaming anybody. I'm just bravely to say that I'm blaming the Kenyan government straight away. Because the government okne need to referee kobet pin, ko chako refereeing, chalo nyathimo the class 1, gombono the university. Toka kurigolo university yoko, ini wacho ni university bro chako igni moko mobiro, I disadvantage this guy. Kudho firimbi en tich matek kendo en tich manyalo kelo tulo e pap ahinya to seche ma johera mag adhula oneno ka ok odhi e yorno makare. Nyidendi kata wakeni bende ikwayo mondo kaw tijni maber nikech en tich manyalo loko ngima ng'ato. James Opondo, Ramogi TV, Ringa, Migori County.
weche mag tuke nyakwar mogi ma okelnwa gi James Oponde ma koro kelo e giko mar weche manyien mag Oimore. Kapod wan mano weche go mag tuke George ntiere kaka saa 10:30 okinyi ma kawuono. Luongo ni winyo maduong' mar Boeing 787 no mole pacho ka koting'o jong'wech matene manoloyo London Marathon kamoting'o Kipchoge Kipruto kaachiel gi Jap Kosgei. Paro kama ne en ng'wech ma bende noyo tedre mokalo kanyo kano kielgi gi jatad ndege no kata mana pilot Johari Thabiti kaachiel gi kamoting'o Jevans Oguda. Giduto gidonjo kanyo saa 10 okinyi ka gikelo jogo manoloyo weche go mag ng'wech. Puoch gi paka ne yawa mamedo ting'o bandera mar piny Kenya malo ka fwadhore yamo e pinje maoko ahinya to piem ma oriwo jo kanyo mawuok e piny mangima. Neno wa Bati wacho kanyo ni gimora ahinya gi weche gi manyien ka bende thoth oganda to pod oketo wang'gi e kit tich ma jatend piny Kenya William Ruto dhi timo kaluwore gi weche mosiko wacho gin weche maduogo chuny koro chuny gi nigi geno. Diki Makoero mawuok Kisumu ne wacho ni en oneno ka pod en mana singo bang' singo. Ok wacho ni koponi mogo mar 70 chali Nairobi to kowne gwenge ma Kisumu. Anen bende wachne kasto Pastor George mar Rodi Kopany bende wacho ni en biro neno kaka tich osechakore counties mopogore opogore en gi geno ni piny Kenya biro yudo lokruok kata mana e piny owacho mag counties go. Mama Elida wacho kanyo ni entiere adiedo kendo wacho mana Elida Kute wacho kanyo ni entiere county ma Homa Bay okete mana RAMOGI TV gin kanyo gosiep ne Karen Mera kata kamano wacho ka ni Karen owito wuod wadgi kendo wagone mos to kata kamano giwacho ni pod gikete mana kanya kisegi are chakruok nyaka giko. Nitiere director ma directors ma Kisumu koch ilongo ni ilongo kanyo ni Ochieng' Omwa en owacho ni an to pod athir gi wach mar GMO nyiso ni okwedo. Wach GMO osekelo paro mopogore opogore kata kamano Batiano ka jolony to wacho ni onge rach mare to ganda wato chal ni omoe gi piny ka bende gimedo wacho gicheti gini ni gini okada aneno kanyo Guda ka Yesu bende wacho kanyo ni en bendo mora ahinya ka entiere got Kalafuari kendo wacho kanyo na komos ne ja kababa alo kaya bende Elder Justus kod Pastor Elizabeth giwacho kanyo ni gimor gi weche manyien kata kamano gi komos mar gi ne tho mar Chief Moyo Stanley Aluma mano kanyo wuon mbunge ma Homa Bay Peter Kaluma ma mos makendo wan bende kuwuok RAMOGI TV ne jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kalure kod tho mar wuon gi luongo ni retired senior chief Sauke Marosiri wacho ni neno makare kendo opwoyo weche manyien mag RAMOGI TV kaka biro negi. Ng'ato penjo kata kamano James Opondo onge odwaro ni James onyise ni jarik ni jamud nyoyo gi kohe wacho nade gi kisungu warito James obio wach ni Jumapil manyien wabiro neno ni James Opondo bedo ka kendo duoko penjo mar jarik ni jamud nyoyo gi kohe luongo nang'o kuyo tapanian sand koro modongo to James Opondo biro wacho. Kora mugero kawano kuom kete mana RAMOGI TV are chakruok nyaka giko unmo oro ote wagero kamano kuom kete ka are chakruok nyaka giko Bati saoro makoro walore wawegi ywe wan bende wamany kuom waywe wacho ktie kinyakwa RAMOGI dene timo mano de watimo mano kata kamano kiny bende odichieng' machielo oro kamano ne aduto mosiro chendo mar Oimore odhiambo ma kawuono in bende miketo wang'i Nyasaye mondo telni ka wan bende otelono kendo bedo gotieno makare jaloko marwa kuom thuolo ni duto bedo Winnie Adoyo nyinga en George Bati kwanya kwa mgajwangi nindi maber nyinga Lydia okay oriti masane.